Kamoro amora ma intie machiegni ahinya e chenro mar duond luo maendi e seche machalo kamaendi en geno mara ni intiere e okang' maber kendo bende Nyasaye oriti mar mondo mi koro wabed kodi e chenro niendi kuom sani endi nyinga en Nico Kelo abiro tayo chenro niendi e okang' mabiro kanyo endo e dakika moko madirom 30 mabiro to wabiro winjo weche kaendi ei duond luo kae nikech ing'e ni kaendi kuma duond joluo nitiere ma bende wawinje wach maber ahinya. Adwoko erokamano ahinya ne Migosi Samuel Odera mane oorona buk maber ahinya mantiere kit jogo eko ma gin joluo kaka gitenre kod chike eko mag Kristo. En wach malich ahinya nikech mano nyiso ni jogi neno gini to noori mar mondo mi ikelna bugni. Kamano. Oh, duokne duokne jaote erokamano. Adhi duokone. Eh, erokamano ahinya. Antiere kaendi gi wendo ma nyocha wabet wasebet kode e okang' machielo kane wang'iyo nonro mar piny Seme e okang' mokwongo. Ma koro nonro mar piny Seme part 2. Ne waloso mano kaka Nyikal ne owuok gi Rado ma gichopo kuma koro Nyikal obiro mako piny. Ka Nyikal osemako piny, pinyno endo koro obiro luong ni Seme. Seme ma kawuono en thurwa, Seme kama ber malich miwuoro, Seme kama niringe iaye idhi Uyoma. Koro tinde iluongi ni ja Uyoma, iluongi ni wuod Seme. Koro to ne wafuono waneno ka Seme nigi dhoudi ariyo madongo, nitie Dipir to nitiere Gumba. Gumba. Gumba Were. To Gumba ni noyudo ka en kama onyak ahinya nikech Gumba ne en wuod owadgi Nyikal. To Dipir to ne en koth Nyikal owuon. Wuod Nyikal. Wuod Nyikal. Matin. Matin. Koro kane waloso ne wang'iyo dhoudi ma Kagumba moko kaka Katieno, wang'iyo Kowe, wang'iyo Kakelo, wang'iyo dhoudi mathoth moting'o nyaka mwalo kibiro kuonde ma iluongo ni gine ma Magwar malo kocha mago koro gin kolunje kata kamano Magwar to en kolunje kolunje nitie kolunje mamalo ma Magwar gi kolunje mamwalo malung'a mago gintiere. Koro wach en mari adwa mondo mi koro wadhi mbele ng'iyo dhoudi gi eki to moloyo ahinya dhoudi ariyo madongo gi ae koro ibiro kelona to koro dhoudi mage ma bende nitiere ka nikech ang'e ni nyaka nitie nyaka jo Nyakach modak e tie nam Kadinga. Jokadiang'a. Jokadiang'a modak e tie nam Kadinga kanyo endo ma gitene gi skul Kanyichudo ma koro Kanyichudo primary school nitiere ei Asembo to en aena line gi ji somo mana monywandre kamano. Koro wach en mari. Atimo erokamano Bwana Nick. Nyingi chak iparnwa. Mondo mi kendo aduog kendo odiochieng' ma kawuono e studio ka. Mondo wachak kama ne waweye. Ago erokamano kendo atimo erokamano ne joneno mag Lolwe TV. Kendo ayie ni kara ji mang'eny nigi gombo mar ng'eyo kuonde mane wawuokie. Ka adok e nyinga en James Otieno Ng'udi ma jaseme Kadinga modar odhi odak Uyoma Katweng'a. Iwuod Seme Kadinga. Awuod Seme Kadinga. To koro idhi dak Uyoma. Adhi adak Uyoma. A e dhoot mar Kotieno ei Seme Kadinga ka. Aja Kotieno gi tiende. Gi tiende. Erokamano. Kamano. Koro amoso ji duto kamoro amora ma gintie, joseme kama gintie, joyoma kama gintie, amosogi ni ng'uono mar Nyasaye mondo oumnagi. Ija pinje ariyo. Aja citizens ariyo. In gi visa ma Uyoma Mar gi visa Kisumu, ma Seme. Kisumu gi Siaya. Gi Siaya County. Kamano. Kamano. Koro nitie penjo ma nyicha ji notemo penja bang' kane giseneno twak mane watwak godo ni nawuoyo kuom Rado to kod Nyikal. Koro gidwa ng'eyo ni to kare owete Nyikal mamoko abiriyo modong' nikech akwano gi ji 9 gin ng'a giri. Koro jogi joka Imbo to Imbo nonyuolo yawuoyi 9 gi. Koro wuoyi maduong' en Mumbo, Mumbo koro nie South Nyanza. Wuoyi mar ariyo en Nyinek, Nyinek koro nie Alego. Wuoyi mar adek en Rado, Rado koro nodhi en nodhi Alego. To wuoyi mar ang'wen en Nyikal ma koro wawuoyo kuome ni. To wuoyi mar abich en Dimo. Dimo en odong' Imbo kanyo, wang'e gi ni Imbo ka Dimo. Mano be nying gi. Mano bende nying gi. Koro wuoyi mar auchiel en Iro. Iro koro nitiere e North Ugenya. Kidhi e area mar Sidindi, mano e kama Iro koro donje. Bas wuoyi mar abiriyo en Magak. Magak bende ni Alego. Alafu wuoyi mar aboro en Nyiywen. Nyiywen ni ei Alego. Wuoyi machogo en Julu. Koro wang'e duto wang'e dhoot mar Kajulu kama nitie. Mago e joka Imbo mowete gi Nyikal. Aparo ni koro joma nopenja penjo no koro kawuono aduokogi. Koro Koro, koro manyiso ni kane twak kane twak ka mokwongo ji nogochoni mondo ging'e. E, ng'eny ji natemo nwang'o simu mopogore opogore ka ji ne temo luwo gini mondo ging'e kara kaka wuodhini nochakore gi kama koro nwachope ma jomoko ne penjo ni to ma koro abro dok no be adhi mulo negi e dhoot machalo kama kama. Erokamano. Erokamano. Koro olernu iwuoyo chiko ma bende koro loso luo ma, ma wantiere. Nyiywen, nyinek kod rado gin gini alego podi. Gin gini alego. Ma koro kaendi ema wanyalo wacho ni alego kaendi e kama koro joka joka Ramogi mang'eny nitie. Nitiere. Bende ma dhoudi mang'eny ma koro nie Nyanza gi orawe ka dhi giwuok Alego ka gidhi kuonde ma koro Ka koro gintie. gike gike. Yeah. Nikech koro ne girawo kanyo to gi, gi gimako piny kaka gi. Alego ema nochalo kaka gateway mane jogi ne donjo go to wuok go. Omiyo koro joluo te nigi nonro mar Alego e Ma, yo moro. mar Alego e yo moro. Ah, mano e puonj maber ahinya. Koro waduog Seme. Seme kaendi koro ne kane waloso ne wang'iyo ni dhoudi manitiere Kagumba ne gin dhoudi ma dirom 11. Koro waloso ne Dipir ka. Dipir kaendi en okwako kanye gi kanye? Erokamano. Ka koro wadok e dhoot mar Kadipir, mokwongo wang'i ane ni to dhoudi ma koro mag joka Nyikal, dhout Seme mag joka Nyikal gin Kadipir, Konywera to kod Kombija gi Kadinga to kod Olunje. Koro Olunje gin nyithindo mane Nyikal nokwalo, nokwanyo ma en Onam kod Onyango. Koro Anam kod Onyango ni kane Nyikal nosekawogi moterogi e dalane to noketogi kaka nyithinde. Koro sama no Nyikal yueyo kata ka koro osetiyo tijene, nonyalo ga kawo nyithindogi to koro ne omiyogi gimoro ni ndemu. Ndemu ne en mabati moro mane olosi mane inyalo pudhogo kata kudho kochwo tie ng'ato kata ninyalo makogo mach. Koro ndemu ni ema ne nyithindogo ne lunyo godo tik Nyikal. Koro lunyo tik Nyikal ni ema nyithindo Nyikal nochako go nyithindo ni Olunje nikech ne gilunyo ne tik. Koro mano e tiend kolunje modak ei Seme nyaka kawuono. Gin to ne gibiro ga ne gibiro ga buoro. Gin abuoro ema nokelogi ema nogo kodgi. Koro Nyikal ema nodhi okwanyogi e nam nikech ne ojachiko rech. Koro kama nochike rech ni ema nokwanye nyithindo ariyogi. To kuma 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 Olunje giri noaye to ok ong'ere maber. Ma buoro nobiro kodgi ni ne gia kanye? Olunje kod Anam kane abuoro nochot kodgi kiluwo nonrogi tinwang'o ni ne giwuok e dhoot mar Kaksingri ei South Nyanza. Gin jo Kaksingri. Gin jo Kaksingri. Kaksingri cha macha donge nitiere ei Mbita kucha. Macha koro ichiko ka gima idhi mana yo Sindo giri kocha. Kaksingri kocha. Koro gin abuoro ni ema koro gibiro go. Abuoro ema nobiro kodgi. Nitiere joma sani mok ong'e ni abuoro no to en ang'o. Abuoro ne en togo mane mukore. Koro kane osemukore to koro nokwang' kodgi mobiro kodgi nyaka kama koro Nyikal nodhi Donge ne okwanyogi. gibudho ndi nikech kiparo kuma Kaksingri nitiere kocha yo Mbita, Mbita. Suba kucha. Ma gikwang' gabuoro ni ne gibudho ahinya e nam kae. Mago ndalo mang'eny ahinya. Mano ndalo mang'eny. Koro Onyango ne gin nyithindo adi mane nitiere? Ne gin nyithindo ariyo, Onyango kod Anam. Ganam. Koro gite giloso kolunje. Gin koro ema giloso kolunje ma pod gin gi Seme nyaka kawuono. Koro koro gin e kolunje ma mwalo iluongo ni Nyako Nyango. Nitie nyako miluongo ni Nyako Nyango. Yeah. Mano koro en en koth koth Onyango. Koth Onyango. To machielo ni iluongo ni Anam. Anam. Koro gin to gin kon man nikech kolunje ma Konyango to nitie mwalo kidhi yo Bodi kolunje mwalo kocha chande. To kolunje ma Magwar mamalo ma koro rie Kamwache gine kocha Lwanda. Gin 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 ere kaka gitudre? En ema koro Anam ni nodhi odonje. En ema koro Anam owuokie. Oh, gin koro gin joka nam. Gin joka nam. To joka Onyango gin mamwalo gi. Gin mamwalo gi. Jogi ng'eno nyuolre, jogo nyuolre asasa. Saidi. Ng'eno olunje ni duogo nyuolre asasa kabisa e Seme ka. Kamano. Ma kapo ni mana kaka jadak biro to nyuolre. Ibe kik udhi nyuolru kamano endo e Uyoma. Ing'e ni Aseme kadinga inyalo nyuolri ahinya e Uyoma. Koro kolunje gi nitie kolunje ariyo. Nitie kolunje ma Magwar malo magi joka nam. Nitiere kolunje koro miwachonwa kaendi ma kolunje ma mwalo Bodi. Lung'a. Magi koro ginie tie nam kaendi. Magi iluongo ni Jokonyango. Jokonyango. Koro dhoudi mamoko mantiere Seme kaendi en Koro dhoudi mamoko mantiere Seme kae wadonje Kaila ma bende omakre gi Kolunje. Ila ne en osiep Nyikal to ne ok en ja, en be ochalo kaka jadak nikech Ila ne en jamwa. To bet mar Ila kod Seme nobedo kama. Nyar nyar Ila nyar Nyikal miluongo ni Amolo ne ok odwar dhi tedo kendo nokwe ni en obiro siko e dalagi. Koro nobedo ga kolawo ga nindo omiyo chieng' moro Nyikal nowacho ne Odongo gi Dipir mondo ogerne simba owe lawo nindo obed e dalagi kanyo. Koro owetenego nogero ne simba mi Amolo nobedo kod ode e dala Nyikal ka. Koro chieng' moro Ila nobiro limo Nyikal. Seche mane Ila nobiro limo Nyikal ni kanochopo sach nindo, Nyikal nonyiso Amolo manyare, kaw wendo ni mondo idhi ipedhne odi nikech e simba Odongo giri kacha yowuoyi ninde mang'eny to gigo koko wendo ni ok diang' nind maber. Koro mae ema nomiyo Amolo noyie motimo kaka wuon nowachone mi nodhi mi nokawo Ila modhi opedhone e ot. Koro Ila ne nindo ga e od Amolo ka. Koro kuom nindo mane Ila nindo e od Amolo kani e kama ich nowuoke. Amolo omako ich kod Ila. Koro Amolo kofwenyo ni oyach, nobedo mager kod Ila ma koro ok nodwa neno Ila e dala ka. Koro Nyikal ka noseneno niya, nyathini osechwanyore, noluongo Ila mokoni nyathini taneno ka iyi koro pek, dog thuru mondo mi ka ich osebedo mochiegni nyuol, tabiro goni dhok mondo ibi iome, idhi ikende obed chiegi nikech en wach mane Nyikal nosetudo gi Ila. Nodwa yo ma mondo Amolo odhi otimre go nade? Odhigo katedo. Koro kane ochiegni nyuol to Ila nogone dhok kod Nyikal. Koro kane Nyikal nosegone Ila dhok, nobiro to bang' kosebiro to Amolo onyuol. Koro ka Amolo onyuol to onyuolo nyathi ma wuoyi mochak ni nyinge ni Odanga. Mago e ka Ila ya Kamolo mako Odanga. Koro ka Ila nosenwang'o ni Amolo onyuol to nodok thurgi modhi omo nyithinde ariyo mane min gi notho oweyo kapod gitindo. Mamane ne en Onyulo to kod Aboke. Mago ne nyithi Ila mane Ila oting'o obiro godo Kanyikal. To obiro nyaka gowadgi moro bende miluongo ni Ojoro. Koro magi nyithindo ma koro Nyikal nochako rwako modonjo e bwoye ka ma gibedo kaka joseme, pod gin gi joseme nyaka kawuono. Koro Kaila onindo kuom Kolunje, giriwre kaachiel gi Kolunje. Koro ich ma Amolo nomako mar Ila ni, nonyuolo Odanga. Nonyuolo Odanga. Odanga ma iluongo ni Yakamolo. Yakamolo. Gin e Kaila. Gin e Kaila. Awinjo maber kendo oridre kaka dwarre. To koro nyithinde mano nyithinde mano dhi omo gi be gibedo e seme ka ginywandre e Kaila kae. Ginywandre e Kaila ka koro nonro margi ok nonre ok nwang're maber nikech jogi nodhi omuonyogi koro gidonjo e libamba mag joka joka Nyikal mane iye kar kanyo. Ojoro giri gi Ojoro giri gi koro gin dhoudi koro matindo tindo mane iye kanyo ero. To koro dhoudi mamoko konywera Nitie konywera, nitie kombija, to magi to koro gin dhoudi madongo. Magi to konywera gin dhoudi madongo ahinya ma be osegolo joma pek ei semewa kanyo. Dipir en wuod Nyikal matin. Koro Dipir kane okendo, kane osebedo maduong' mi nokendo, nokendo nyako miluongo ni Awili ma nya Alego Kanyigo ma nya Alego Kogelo. Koro Awili ni kane osenyuol, nonyuolo nyithindo adek. Mane wuoyi maduong' niluongo ni Oyoo Owiny. Oyoo Owiny ni en ema noduong' tayo oluwe kod Oyoo Ndera. Bang' Oyoo Ndera, ochako onyuolo Ragwe. Koro nobedo gi nyithindo adek. Oyoo Owiny, Oyoo Ndera kod Ragwe. Koro kuom nyithind Dipir adekgi, dhawo nowuok e kind Oyoo Ndera to kod Oyoo Owiny. To e dhawoni Oyoo Ndera nodhi osolo ne Oyoo Owiny jomoko ma gibiro ma ginywakone. Mane gigoyo Oyoo Owiny ma ginego nyaka gi chiege gi nyithinde. Koro kuom nyithindo nyithinde mane nyithindo mane nitie gi, nyathi achiel noringo ka noneno ka koro Lweny otimre marach e ot ka. Koro ka noringo to dagi ma en Awili nokawe mokowe kane mage Alego. Mano odak kuro aming'a ma ji nok ong'eyo kuma nyathino nitiere. Koro ka nochopo kinde ma koro nyathino nosepong' mobet maduong', Ragwe nodhi oomo nyathino. Ragwe e chogo e odgi e e ma wuod Dipir ka. Koro Ragwe ka nodhi omo nyathini, ka nyathini nobiro to oyugi, not oyugi, oyo ndera ka nonene notang' kode mi nopenjo Ragwe ni nyathi maneno midago kani, nyathini en nyathi mane? To Ragwe nodwoke ni nyathini en nyathiwa. To kidwaro mondo mi ing'eye, to nyuo kong'o mondo iluonga wamadh kong'ono karachiel eka nahul ni nyathini en nyathi mane. Omiyo Oyo Ndera noloso kong'o ma noluongo Ragwe owadgi. Koro ka Ragwe nodhi mochopo, to nonyise ni nyathi minenoni, mani e dulo. mane inego nyithindgi kaachiel gi min-gi nyaka gi wuon-gi ma Oyo Owiny. Wan karachiel. Hey, ero koro uwinjogi. Wachno wadwaro ni mondo wang'uke gi kanyo nikech wadhi e yueyo. Sama waduogo wadonji to koro kadulo gini ng'ano giri. Uwinjo kaka koro wachni biro maber. Koro dulo ni endi en koro en koth dipir mapek. Ang'e kuma kadulo nitiere, ang'e dho, ang'e kaka dhoodno luongre, an wat kanyo. Ei kadulo ka. Ka ang' iwacho wachno abiro lere maber. En duond Luo. Maendi en nonro mar piny Seme, kaka Seme nobet. Koro kawuono wantie e dhood dipir. Koro wakenge, uwinjo kaka ochal. Mit ndi. Kendo kaendi ema inyalo yude weche machalo kamagi eki. Omiyo med mana kete kaendi ka waduogo wadhi nyime. Machiegni ahinya kamoro amora ma intiere e thuolo machal kama endi ka koro koro ichak iduogo iriwri kodwa. Antiere kaendi gi wendo ma kawuono ni endi wang'iyo godo nonro mar piny Seme matut ka ahinya ahinya kaka kawuono wago tach e gwenge go mag Kadipir. Kadipir ni endi Dipir ni endi en wuod Nyikal matin ma bende koro ne kare onya to an bende aa Kadipir, awuod Kadipir gi tiende. Omiyo gima awinjo sani kawuono ni endi berna. Joseme mantiere kanyo endo watimuru ma endo mondo mi wang'e, wapuonj nyithindewa, wapuonj joma ok ong'eyo nikech ma e gima timore. Koro nitiere wach mamit ka kama koro ochopeni. Dulo nodhi oomo alego kanoa kanegi ok kanegi kanoa korgi dagi. Kane mage? Mago kane mage? Donge do do eh, do do donge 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 awili e dagi. Ya awili e dagi. Notere alego. Notere alego. Eh, Kada ka eh, kor mano koro kane wuon mare. Kane wuon mare ya. Eh. Koro ka dulo noduogo ka en koro kweni oyo winyo dwa mondo mi ng'ane dwa mondo mi onyuo kong'o. Ragwe. Ragwe. Mondo mi wadgi maduong' onyuo kong'o, gimadhi koro kofulne kama radulo ni endi oaye gimomiyo en kanyo. Wach mari. Erokamano. Koro ka dulo noseduogo ma nosenyise ni ni ma e dulo, nobuok. Oyo Ndera nobedo kod buok. Koro e dhoot mar kadulo, mae en kadulo ma Kadipir moting'o Konywera, Kombewa, Kombija kaachiel gi Kadinga. Kombewa be donjo e dhoodni? Kombewa odonjo e dhoodni. Gi kanye? Kombewa donge Kombewa donge nitiere nitiere Gumba. Nitiere kama odonjo godo e dhoodni kaluwore koro kwa ing'e ni Ombewa nitie modok ochak kwaro ma kocha. Nitie kaka jogo oduogo odonjo koni e. Momiyo koro Ombewa iduogo inwang'o kar ka kendo kichak idhi e dhoot ma koro Ombewa ma wuod Gumba koro duogo kendo nyako miluongo ni en ni Akumu. Kae mibiro nwang'e koro kama Ombewa chako duogo donjo godo e ang'ono e dipir koni. Wawinjre kanyo. Nikech Ombewa nitiere Gumba. Ombewa nie Gumba. E. Ombewa nie Gumba. Omija be nie Kadipi, Kadipir. Dinga be nie Kadipir. E. Koro kae emwa waluw kae mwawuogo ka mondo wadonji kama koro kama koro Oyo Ndera bende koro dwa kende. Koro eka wang'e ni to Obita donjo kanye. Koro wadhi dhi nyime, wan kadulo. Wan kadulo. Koro dulo dulo ni endi nitie seme iwacho ni dulo go nywera gini donjo nang'o? Ikwano gi kanye? Iwacho ikwano dulo, ikwano nywera, ikwano ombewa. Koro mikweno chien kanyo no. Ombija gi Kadinga. Eh, mago gin giloso kadipir. Gin giloso kadipir. Koro koro dulo not dulo Oyondera koro odogo kendo. Okendo nyako miluongo ni Nyabong'o. Koro Nyabong'o ni en ema koro onyuolo dhoot mar Kobita, Kochola, Kopudo. Opudo aparo ni koro ni malo. Kopudo seme kopudo gin koro gintie tie Nyatigo. Tie Nyatigo. Eh, tie got Nyatigo. Kopudo Nyandeje kanyo. Eh, kopudo Nyandeje kopudo. Nyandeje kopudo. Kama ikunye lowo mar chwe agulu. Mar chwe agulu. Ong'ere ahinya gi wach mar lop agulu no kabisa kabisa. Iluongo ni Nyandeje kopudo. Eh. Koro mago gin joka Oyondera. Kobita, Kopudo gi Kochola. Kochola. Eh. Mago gin joka Oyondera. Mago joka Oyondera. Mago joka Nyabong'o. Mago joka Nyabong'o. Magi joka Nyabong'o. Kaka ikele, gin joka Nyabong'o mo gin nyithi Oyo Ndera. Ma koro magi eki gin ma wuod Dipir. Ma wuod Dipir. Ma Dipir te wuod Nyikal matin. Okay. Matiende ni dhoudi moko kaka Kadinga, Kombija, mikwano moko motelo ka, gin to gin nyithi ng'a? Gibe gin nyithi Ragwe? Magi nyithi Oyo, nyithi Oyo. Magi be, oh, magi be, magi, magi, Magi ka jo, dhako ma, machielo be. ka dhako machielo, magi jok Oyo te. Magi jok Oyo te. Koro Akumu, were ma wuod Gumba nonyuomo dhako miluongo ni Akumu. Koro Akumu ni ne en nyar Kanyadoto. To Akumu ni ema onyuologo nya wuoyi achiel miluongo ni Owe. Koro mae Seme Kowe. Koro Owe ni ema nodhi okendo to nokendo mon adek. Koro chi Owe maduong' iluongo ni Muga. Dhako mar ariyo en Chienga. To dhako mar adek en Akal. Koro dhoudi adek gi gin joka Were. Gin joka Were. Magi koro joka kaka We jo Owe koro Owe onyombo ka magi nyithi magi koro nyithi Owe. Magi nyithi Owe. Ma nyikwa Were. Magi koro nyithi Owe nikech Owe ema onyuologi. Seme ka Muga gi magi gin joka gin joka Owe. Mano gin joka Owe. Seme ka Muga, joka Kal. Koro gidonjo e dhoot moro kanyo madhi riwogi ni Kamdhodho Kochinyo. Okay, awinjo lerni maber. Koro aneno kuma koro Gumba gi Dipir koro kaka kargi onya. Koro seche ma koro isekwano ikwano Kobita gi Kochola. Kobita gi Kochola gi Kopudo gi Kopudo. Gidonjo e ot achiel. Obita, Opudo, Ochola. Gidonjo e ot achiel. Kanyabong'o. Kod Oyo. Nitie dhoot mar Koyo kanyo bende. Koro Seme Koyo no. Koro Oyoni Gopudo Gobita gin joot achiel. Oh, an an wuod Kobita. Koro koro nonda koro winjo kuma koro Orengo chope. Koro ka an an wuod Kobita, koro aseng'eyo maber ahinya kama aye ma chope. Koro anyalo kwano kwara Ramogi nyaka chop kanyo. Nyaka ichop kanyo. Nice. To Kadinga, Kadinga ne gin gintie ot machielo, ok Kanyabong'o. Kadinga ok nie Kanyabong'o. Kadinga nie ot machielo. En od ng'ane machielo. Od Oyo machielo. Od Oyo machielo. Okay. To Dulo nitie Karagwe. Dulo ne en to ne en wuon gi notho. En ema ne wuon gi notho. Koro Dulo ema onyuolo dhoot ma koro waluongo ni Kobita. En ema onyuolo Obita to Dulo ni ema onyuolo nyaka Oyo ma koro iluongo ni Koyo machielo ni. Ma nochako Oyo makwar gi. Kamoro kanyo endo mondo kik koro jowinjo bagni. Bagni. Eh, wacho ni Oyo nokendo Nyabong'o. Monyuolo Bita, onyuolo Pudo, onyuolo Chola to gi Oyo. Goyo. Koro ichako wacho kaendi ni Radol bende nonyuolo nonyuolo Bita. Radol onge kanyo. I mean Dulo. Dulo. Iwacho ni Dulo be nonyuolo nonyuolo Bita. Dulo koro en kwaro moro en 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 dayo ma koro wakwane koro e dayo. Moriwo koro jogi kamoro achiel. Ma koro e kind Dulo gi Oyo. Ng'ano maduong'? Donge Dulo koro onego bed ni bedo kaka nyathi Oyo? Oyo ema duong'. To Dulo koro en kaka nyathi Oyo. Mano nyathi owadgi. Mano nyathi owadgi. Ma koro Kadipirni en oa e hosi mar Oyo kose mar Dulo? Kadipir a e hosi mar Dulo. Gin joka Dulo. Awinjo maber. Min dana ni en nya Kadinga kamoro iluongo ni Nyakadulo ei Kadinga ka. Dinga ni be duong' en omodho dhoudi mang'eny ahinya iye kanyo. Dinga duong'. To dawa ni endi en nya Gem. Koro atemo ng'iyo kaka gini donjo aneno kuma koro obiro godo mayom. Awinje. Koro chutho chutho e dhoudi manitiere koro kaka Onywera gini, Onywera gini gin to koro ne ginyuolre nade nikech Onywera giri nitiere kanyo, nitiere kuonde miluongo kaka nitie Konywera, nitiere Seme Wawaria. Moko be nitie ni Wawaria e Seme ka. Nitie Wawaria, nitiere Ura. Gin to gin jodak. Gin jodak. To Ura ni en to ere kaka odonjo ei Seme? Nikech Ura ni be en dhoot moro kaendi ma lerne ok ng'eny ahinya. Seme ka Ura. Nikech en bende kang'iye to kuma odonjona, odonjona Kadipir. To mobe chal gima bende entiere Kagumba. To Seme ka Ura gi ging'eny kirieyo akala malo kocha. Gimomiyo odonjo ei Kadipir, Ragwe ma koro en wuode wuode wuod ng'ani wuod Dipir machogo en ema nonyuolo Ura. Ragwe ma wuod Dipir en ema nonyuolo Ura. Koro mae emomiyo Ura koro duogo donjo kendo e dhoot mar joka Dipir mar joka Dipir. Koro Oyugi manotero Atieno nyar Menya. Kane Atieno ok onyuol godo, noomne nyako machielo mane nyamin Atieno no, mane iluongo ni Matar. Koro Matar ni ema noduogo obedo godo. To ei kane Matar chiegni tho, to nokon Oyugi ni katho nikech oweteni gi te ok ohera, to in amoso mipidho michikie aluru ni, kik iwe pidho aluru. Nikech moko mari kata mewo mari biro wuok e ang'ono? E amoso ni. Koro kane Matar ni otho, to Yugi nochako yaro amoso ni maber, mane obedo malach. Koro e, pi, e chiko aluru ni kata aluru mane obedo go ni, e kama nochako ng'iewo go jamni, dhok. To kae bende emonyombo godo kendo. To ka bende ema yowuot Odongo moko, nikech ing'e ni Odongo notho, to we chiege to Gumbo ema notero chi Odongo. Koro nyithindo mane Gumbo onyuolo kod Odo, kod chi, chi Odongo ka, nonyombo gamoso gi pith mane owuok e ang'ono? E amoso ni. Koro mae e pith mar kowe. Nikech king'iyo nonro mar jo, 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 jokodongo gi, to jokowe nigi pith mang'eny maloyo oganda gi mamoko. Nikech nolamne. Koro mano e kama moko mar jokowe nochakore. Ikwanogi kaka oganda mane omewo kendo mane ni malo mane go koa kuom amoso mane Oyugi ne nigo. Seme kowe ka. Seme kowe. To koro ang'o koro kendo ei Seme kae? Ing'e ni Seme ka Kobita koro biro kendo Kobita ema koro kendo sulwe ne obedo maduong' moloyo. Kobita ing'e biro momodho dhoudi gi chiegni te. Ka ok ni Kobita ok duong' ahinya to iyudo ka en malo molo dhoudi kata mana dinga mane tiende kani. Obudho ahinya kapod pok ochopo kuma Kobita nitiere. Kata idhi mana malo kata idhi mana Kombewa giri. Iyudo ka ei Kobita ka e alwora mar Ngere ka en kama ok ang'e gimomiyo nodhi malo piyo piyo. Nikech kata king'iyo kit dak Mantiere kanyo kaka ji nitiere. Koro akia nikech skul ma Ngere ne en intermediate, ok ang'e nang'o mane okele mapiyo piyo. Nikech Ngere kanyo gik moko timre mapiyo. Koro kata ndiro gini mane ochakre chon, Ngere oduogo okadho. To ndiro cha nitie kowe, ei Katino kucha. Koro akia nonro mano koro apani gik masani koro wanyalo mana ng'iyo sani. Mak mana ni koro ber mar mondo mi wang'e ni to koro ei Gumba gi Dipirni to gi Ila. Ing'e ni wakendre gi Ila. Nikech en jadak ei Seme. Ok kwane ka, ok en ok kwane kaka jaka ja, jakanyikal tikwane kaka ng'ama nobiro dak gi jokanyikal. Mano emomiyo inwang'o ka Ila kendre gi Seme, Olunje bende kendre gi Seme, gin bende gikendre iye ka. Nyakach moko be nitie Dinga ka, e tie nam Kadinga ka. Nitie nyakach ma wan godo Kadinga ka e dhoot mar Kadiang'a. Mano gin nyakach. Ging'eny, in fact nyigi kendo kanyo. Obedo ka en nyako kende mana kanyo kanyo, odongo kanyo, onyuole kanyo. Koro ne thago ni to jogi gin ga nang'o. Koro waduogo wasomo mos wang'e ni kara nyakach gi nitiere ei Seme ka. Nyakach nodonjo gi chula Kadiang'a. Nitie chula moro kanyo ni chula Kadiang'a. Kama ne rwadh okita ne nitiere mane Nyambeja. Mano omiyo jogi koro nobedo gi nying maduong' kabisa nikech kit rwath mane gin go nieri. Rwath mane ol ka nam oko kane obiro kwalo. Koro rwadhni ema nomiyo nying Kadiang'a oting're malo ahinya e chula kar ka. Koro mano e dak Kadiang'a ma jodak gi Kadinga kata gi Joseme nyaka sani e. Pod ginenre gintiere kata kidhi e tie skul ma iye kaka nitiere dhoot mar Kadiang'a ma bende nie e tie skul ma iye ka. Kaka gintiere. In nondi iya ma iye koso iya kon mane i Kadinga? An aa Pith Kodhiambo. E Pith Kodhiambo. Kata Pith Kokayo, ong'ere ni Pith Kokayo. Oh, Kokayo. Ah, mano mano ber. Koro ei Kadinga ka kidhi nyaka Kirindo mwalo. Kirindo gi gin be gidonjo e Dinga. Kirindo donjo ei Dinga kendo koro mano e kama dhoot mar Kotino mawacho ni awuokeni. Kanyo e kama koro gigoye tach mang'eny. Koro gi former chief, senior chief Onyango Onyango Iro. Koro Onyango Iro koro duogo but en kendo oting're gi malo ka gima obiro Kitare. Kitare. Koro mano e kama Onyango former chief Onyango Iro wuokie. To mago gin Kadinga. Koro kidhi nwang'o ka koro wasewuotho mwachopo kuom kuma wafuono mwachopego. Koro idhi nwang'o dhoudi nie e tie Kadinga kanyo kata Kirindo kanyo mopogore opogore. Kae ema ibiro nwang'e jo Kakmasia, ibiro nwang'e jo Kambeda, ibiro nwang'e jo Kogunde, ibiro nwang'e jo Katuk. Koro ji ni ka mopogore opogore ma kichak iduogo konam kar ka area mar Kodera wuon Okumu Kokudo Ngore giri. Mago gin oganda mag jo Kakmasia. Kobwong' ka? Kobwong' Kobwong' ma but Manywanda. Kobwong' donjo ei Konywera. Gin gidonjo ei Konywera. Gin gidonjo ei Konywera. To Manywanda? Manywanda be nie ei Konywera to bathe konchiel nitiere E Dinga. e Dinga. Koro ochalo gima nie tong' to be ochalo en e center mar Kadinga gi Konywera. Sani en center maduong'. Sani en center maduong'. En center maduong' Manywanda kanyo. E lam be aneno ka lam ma wang' arot ma donjo nyaka Kiwuotho Ang'oga. Kiwuok Ang'oga to koro iidhe. Odhi bedo kama duong'. Ang'oga Ang'oga to koro en chiro mantiere ei Kambija. En Kombija. En ei Kombija. Koro Nyatigo nitie Kobita mantie Nyatigo. Nitie Kobita manie Nyatigo. Nitie Kobita manie Nyatigo kanyo ma gin jowa. Gin jou. Ah, mano ber. Koro wafuane maber to koro e tie wang' arot kaendi koro moting'o koro Kopudo gin gidhi kamano ma giidho nyaka e cho skul Akonya ma koro giwuok Ombewa kocha. Magi koro magi koro waluongo mago koro gin e osi mar Kopudo mang'eny ahinya kanyo kapok ichopo Kombewa. En kama ber ming'eyo nyandeje Kopudo kanyo endo ne chon e kinde moko kanyo tero mondo wang'i kuma kaka ikunyo lowo mikunyo lowo michwe go agulu. Michwe go agulu. Mano be gama ema kama kanyo ong'ere go ahinya nyandeje Kopudo. Ma kiwuok kanyo kendo kama inyalo chako nwang'e lowo kendo michwe go agulu en Nyalaji. Nyalaji. Kichiko yo Rero, en Rero koso kanyo? Nyalaji koro koro mano koro malo idho pith ka koro iriem ne cho yo skul okuto giri malo. Okuto giri malo. Yeah. Koro kuonde ariyo go ema kuma ne lop agulini ne ne wuokie. Ma pod ong'ere, ok ang'e koda sani pod ichwe agulu kanyo. Aketi ni be ichwe agulu, to agulu ok wanyal we chweyo. Mano en kitwa gi timbewa. Agulu nyaka wang'e mana chweyo nikech pi agulu mit malich. Pi agulu mokwe agulu. Mm. Ah, pi mamit malich. Kamano. Onge wacha, chiw namba ni mondo watieki. Ing'ado ikengo iseme no kaka dwarre. Koro part machielo wach timo nang'o bang'e? Part machielo wabro loso. Seme pod wabro ng'iyo ka nitie gima wanyalo medo mang'eny nikech gigi ok nyal rumo weche Ok ng'eny. ginyal rumo. Lakini wadonjo e thor mar wach. Wabro ng'iyo kendo piny machielo mwanyalo lose nikech ing'e ni Owila be nika. Yeah. Ing'e ni Owila nika. Mago jokodhi rieny moudo omiya ramol. Magi koro gin joka dhi rieny to Owila gi ng'ane gowadgi ma Dilang'. Gi Dilang'. Ma ema koro ema oloso Okise. Okise ma koro nie Asembo Manie mwaluongo ni Asembo. Omiya. Ma gin Omiya ma mwalo. Ma mwalo gomiya malo. Gomiya malo. Jaduong' Maroche, Bishop Maroche, nitie wuod Seme moro kaendi ma bende bro nyisowa kaka piny chal ei Asembo kanyo gi Uyoma. Kata kamano endo ber ndi ni magi gin gik manitiere kaendi, omiyo wuod Seme ma ja Uyoma bro miyou nyinge gi nambane mapiyo piyo mondo watieke idak achiel kende sa koro ok marwa. Erokamano. Nyinga en James Otieno Wuod Ong'udi ma ja Seme Kadingo odak Uyoma Katweng'a. Rageng'ni chi center marwa Migowa school e kama awuokie. Nambana mar simu en 0 7 2 0 7 1 7 2 6 2 5 3 2 kata 0 3 0 7 3 7 5 6 2 2 4 3. Koro wache gi kizungu koro. Dho jo wagunda mondo koro joma ng'eny owinje mayot. 0717 26 25 32 kata 0737 56 22 43. Erokamano ahinya, erokamano ahinya wendo kuom miyo weche mabeyo machalo kamano endo. Koro abende ang'e nonro mara kuma en ber. Kosa ni koro ng'ato koro ok chak nyisa an jaka Nyabong'o. Wach malich ahinya. Koro kawuono adonjo ni e tong wang'i. Koro kawuono idonjo ne ng'iend wach. Erokamano. Ne jogo te maneno chenro ni kuom sani endi, erokamano kuom bedo kodwa. Mae ne chenro mar duond joluo kaka uwinjo no endo penjo manitie keluru akila. Wabro miyo James to ng'iyonwa to losonwa kaka pile e duond luo kaendi ok ibi koso gima puonji. Kaendi en e dag puonjruok. Omiyo kik ibed mabor gi thuolo gi chenro ni endi gi thuolo ni endi kinde moro amora miyudo mar mondo mi watime kaka watime ni endi. Kokamano erokamano masani.